Kidieny ma sigana nyakora mogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jakedo kendo thuon luo mabeno kaka chieng' oneko na achiel kuom jauchiel moyangore kaka Kapenguria 6. Kata chino ni Walter Nyambagadi gi mathoth kaka oneko ne ochako sombe chianda kapok oyudore ka ngimane osiko mana e jela kod jowetene mane oloso Kapenguria 6. Wenge makunye kar chung' od bura mar Riede County ma Siaya. Wanie dala chieng' oneko mondo wayud mbaka oneko nochako sombe kure. En onyuole 1920 kunya ka Uyoma. Gik hini apar gi bathe kanyo. Abich kanyo ero. Odonje ndalo chani iluongo ni Chianda Sector. Emosome. Somo kanyo mokalo penj midhiga secondary. Ma oluonge Maseno School. Sombe ne okurumo gi kanyo kende to nomedo sudo. Buk ni apani ene sigan wachne ene sidinja ang'wen. Mokwongo en kakodak kapodo nyathi kodhi e skul modhi nyaka gine Maseno makoro ka okoa kar kanyo to odhi e meteorological department. Yes. Mana achiel mano oketo gine wuok ne Uyoma kodhi ka ubro wuotho nyaka kuma koro nochake ng'ane Kidi Francis jatelo makanyo mar skul no recommende ni mondo tim ang'ono odhi oti en okwongo nodwa ni mondo odhi e medical field. To ne owachna ni wadwa ni mondo idhi tim weather. Ma kanye kaka ne odonjo meteorological department mandalo kaka niluongi. Oneko nochako tije e migawo mochung' ne koro lwasi to kod chenro mag menyo lokruok mag kor lwasi. Ne kochopo kanyo to noyudo secretary mare jatelo makanyo mane en Nosongo. Ochako puonje typewriting. To ne nitie be jarateng' moro kanyo mane iluongo ne ng'at makoro bang'e nobedo government witness against Mau or Kapenguria 6. Baso yudo kanyo koro nyako ni emopuonje typewriting. Moko bet kanyo motimo ang'o obedo trained maber. Nochako tich kanyo ero. Okay. E kinde no wuowi ne chako make e kinde no chako tudore kod weche mag fombo kaka jandiko mang'ula pachoka. Ka pod tiyo gi jo meteorological department notimo gik moko on the side bende. Yes. Nopuonjre bedo journalist. Ma gimotimre nodhi ga training. Musungu mone nitie mane tiyo gi jo East African Standard kaka ne iluonge ndalono. Ema nopuonje ong'e gine typewriting to puonje bende journalism. Koro notimo gino part time. Osomo kose tich to dhi osomo gini to misungu ni gine traine. Kaka nyalo bedo. Mobedo journalist mar East African Standard. To be mane mokonye momiyo giwemo gi Jomo Kenyatta. Okay. Mokwongo oneko no en nying maduong' ma ji expect gik moko mang'eny kuom. Yes. Kata mana kaka iwuotho kaka ichal e community gik mitimo magi the challenges. Koro ka idhi koni kata idhi koni ji neno mondo oneko cha ema ji neno mage challenge ni to itimo ang'o ma in wuodo nekono kata in jako nekono ichal nade. Koro ging'iyo ni wuoyi ni nyaka obed no kwa winjo wach mar Kenyatta. Winjo kia ng'ane Mboya gini kanye monego wakete mokwongo. Koro mage challenge mobedo go. Kuom kinde ka kinde ne ndiko mare ne kete rameny kod sirikal.
Kawach mar adier, wan ok wadonge kor gweng' ka. An e ng'at mokwongo, to an ne wan gi baba na gi mama na Nairobi. Ma koro Nairobi kanyo bende ema donge. To bang'e ka koro mzee itere jela. Kwaduogo dala ka. Kwaduogo dala ka 52 kosemake. Koro ne onge kaka ne wanyalo dak Nairobi. Donje siasa ka koro ndiko. Tae siasa no oyudo ni ji coverage mar piny ne pok obedo maber ahinya. Luo land koni ji ne pod ok ong'eyo weche moko matimre malo yo Nairobi kono kata Central Province. Koro chako gazet moro miluongo ni Ramogi. Ramogi ni ema koro ondike weche mag ang'ono mag siasa mag Kenyatta kaka gitimo gik moko. En ajanel to bende kawach mar adier, Kenyatta oromogo ka en ajanelist. Ma ne okabaga, ne assigned ni mondo okaba Kenyatta. To chieng' moro in coverage mamare noluwoga Kenyatta, to kaka ng'eni mzee be ne rwakre maber. Chieng' moro Kenyatta oluonge ni kijana bi ane ka. In chiko iluwa ni in itiyo ni sirikal. Tiyo ni sirikal nyiso ni tiyo ni colonial government. Akone anta tiyo ni East Africa Standard okane sirikal. Eko kalure kod gombo keto ratiro mag oganda e lai noyudore ka oloso motegno kosiro kaka oganda nyalo yudo ratichgi. Mokwongo omake 52. 52 ne an jahigni ariyo gi nus. Koro ok nang'e gik mang'eny. Wan onyuole 49. Bas ka kar kanyo to ok anene kendo kosemake nyaka 1959. Manyiso ni an owadwa maduong' miluongo ni Dr. Ongonga Achieng' en onene nikech onyuole 45. En jahigni abiriyo kanyo, auchiel abiriyo kanyo. To wadwa matin maluwa miluongo ni Lwando Neko en koka nonyuole. Koro an to 52 nyaka 59 an ok nang'e be ok nang'e no chal nade. Ne nitie gino moro achiel kende, picha moro achiel kende mane gigo gi Oluoch Okelo ma nang'iyoga iwachona ni mane wuoru. Pok na nene. Bas koro an anene e detention camp Marsabit kwa dhi lime. Mwabet kar kanyo higni ariyo ka wan e detention camp. Jela mokwongo ne en 1952. Omake October 20th. To komake kende omake gi jogine moko bende gi jok miwacho ni Kapenguria 6. Gine jok mane inyalo maki. To Mau fighters nok inyal mako nikech gin guerrilla movement. Jomoko ne. To jogi ema ang'ono e joma inyalo ne ng'ane odak kama kama, ng'ane odak kama, odak kama kama. Tema nokelo wach mar Kapenguria 6. Kapenguria 6 mane kuma ne iyalo gie. Mano e tielo mokwongo.